Homa Bay TV is ensuring that your views is heard across the country and outside the country. And today we are privileged to have somebody very special. Iriyo nade jatelo? Ariyo maber ba. Ero kamano. Yes. An gi penjo moro kae. Ang'o momiyo nyaka ger simba? Simba onego bed ni gero gi jaluo kit luo gi timbegi nikech ma e kaka ne joluo ochako ga chon. Mondo mi oger simba, ng'ato kosegero simba to puonjore tegno e ode ka. Koro miyo kodhi e dalane to bedo gi way forward kako chako kodhi. Mane momiyo jaluo nyaka ger simba. Nitiere dichuo moro ma ok ogero simba. Ang'o matimre ne? Dichuo ma ok ogero simba githoro ga bam. Githoro bam yo machalo kama. Ka ok igero simba to nyiso ni ina float, ibiro float. Onge kumi chiko malong'. Omiyo kata kiyudo tich dhi town to koro kaka di ipar ni mondo ager kara ma joga biro dake onge. Koro mae ba mokwongo. Ba mar ariyo, ok ibed gi teko kata gi chir mar wuoyo nikech ionge base. Ionge base. Nyithindo kwangni onge, puonj malong'o onge. Town ok inyal puonjogi. Mae momiyo ng'ato nyaka ger simba. Nikech ka ok igero simba to chuno ni dhi nyombo, tinyombe lande. To landi ka onge joma dhi puonji chike, onge joma dhi puonji kako onego bed ni dagi, kako onego dhi. Landi ji chalo ng'ama odak yore, gidak independently. Ng'ama dhi puonji en. Koro momiyo simba ber, miyo kata nyikwayo luongo dayo ni dani. To dongruok dhi. Loso simba ni jomobam gi konyo gi nang'o? Jomobam gi onego gernegi gi thuon. Apenj. Kopo ni en Nairobi kata en Mombasa kata en kure. Koduogo dado yudo kosegedni. Okay. Gimomiyo awacho ni onego gednegi. Ka wuoyi maduong' obam, onge simba monego ger ka. Onge. Nikech mokwongo, wuoyi matin ok nyal gero simba ei dalani. Kopo ni maduong' cha ne ok oger. Makata kopo ni maduong' onyom, to pok ogero simba. Nyaka kuong gedne machielo ni. Koka dala bedo dala. Ka kamano to koro onge. Kokal wuoyi maduong', to dhi bedo ne gisigu moro. Ma koro dhi chuno ni embe koro dhi bedo ka genga gi jowetegi. Koro onge kuma ginyoche. Nyaka gedne. That was an opinion from Homa Bay County.